Manyanya korom gajuang doma malo koro chungo chenro mar piny owacho mar uso moko kuom bede migepe mag piny owacho koting'o od romo maduong' mar KICC kod bede migepe mamoko 10. Ma en kaluwore kod bura mochwal e doho gi duond bura mar ODM. Jal buche Chacha Mwita ogolo chik ma kamano bang' okil mar ODM Jackson Awele koni jopiny ne ok omi thuolo mar golo pachgi e wi chik makoro miyo sirkal yot e uso bede migepego ne ji giwegi. ODM koni moko kuom mwandu ma sirkal chano uso koting'o KICC, kambi mar odundu mar Mauta, Kenya Pipeline, kar goyo buge chapa kata Kenya Literature Bureau, kanyakla kod kambi kothe Kenya Seeds Company gin nyadhi mar piny Kenya kendo inyalo mana usgi bang' jopiny golo pachgi kokalo ombulu mar paro. Joma omako bura okoni chikno kelo yot ne jatend piny uso mwandu kod bede migepe mag sirkal koting'o koda ka bede migepe manyiso nyadhi mar jopiny, wach magikone dhi ataro mar chike mathuruka. Chenro no chungi nyaka tarik 6 mar dwe mar achiel higa mar 2024 ma ibiro chak winje burano. Kawasuri nyakwara mogoiro ni gavana mar bengi maduong' mar Kenya